bera ahinya. Nitiere joluo go ngero moro ni jodongo e rieko jomatindo. To jomatindo e teko jomadongo. Makosa ni kanye ka koro jowa bo mako ng'ato kaka Raymond Omolo mane nyabedo nwa president. Mondo embe koro kele ni embe oroma roma. Makosa ni kanye. Koro an gima nyalo timo kuom sani, an personally pok abedo close gi Raymond Omolo. Lakini Raymond Omolo chalo kaka romb Yesu Kristo mane biro, ji ne wacho mana jomoko kando kande mane wacho ni ng'at midhi nyuol ka iluonge ni Yesu Kristo kendo kamba ne ok onego wamul. Kancha dhi dala Migori, to ka ne liel ka wuok e liel moro, tayudo kama moro kona ni Raymond Omolo ogero ne ot. Ka iwuotho nyochacho nyoro ka nitie kumoro na chame lunch, to adhi e bunge la wananchi mar joluo pale Reinsurance. To joluo chako go story. To ka joluo chako go story to kijana moro goni bwana, ng'ama support ji kabisa kendo empower jowa kabisa en Raymond Omolo. Kana dhi Kisumu, jilose wach Raymond Omolo. Kanyo cha dhi Ruaraka, kendo cha dhi Koch, kamoro ma vijende kata polisi ok donje. Tayudo ka vijende moko discuss ni tije jaluo moro kanyo, jaluo moro ma waneno sani makonyowa nyocha ka liel moro moko ka to oronwa gimoro ka mwak timo maiti mokalo mar jaluo mosabedo karibu dwe. Ng'ato nitiere liel moro mancho nitie ng'at moro bedo ka 2 years mano timo bunge moro mokanya wacho 2 years bilo tamechulo maito kwamo modhimo onini bill no mogolo. Koro an personally pok abedo close gi Raymond Omolo, but umbe ku gik motimo ji filtera nyisi ni kata mana Nairobi ka sani eri Raymond Omolo no nitie kiwinjo vijende ma mobilizers marori majowa iwinjo ka discuss. Koro an gima wacho ka problem ma joluo nigo en go wivu. Joluo kata ma jotelo gi gin ga go wivu. Ni ka gidonjo kamoro ka mondiko wach maber ni kapo ni gidonjo sirikal to gidonjo gi yung joma nitiere iye. Giriure to target margi obed niya wanyalo empower jowa nade. Ineno bado empower joma nyalo empower, Opiyo Wandayi ondik joma nyalo ndiko, ng'awa kendo gitim gima ginyalo timo ka gitimo gi umoja. Lakini jogi nitiere some challenge book moro mane gisomo. To mane mido ka jomoko mang'eny laumu baba Raila Odinga to gilaumu nono. Jogi kosa mitich to jogi ro ka jomo mitich gindiko mana jogi families gi. Then gima gitimo ne jogi ni ka gibiro interview kaka ma to gisifu baba 1 hour. Ka gidhi e mkutano gi jochonde to gigo opponent ka koro gikaw advantage mar go Gachagua ma ok chalo gimigo maiti mosato emego oko mondo koro jogi koro tije monego jogo onini okwai koro gikwai. Koro an gima nyalo wacho ni Raymond Omolo sani dhi kaw nyini police house jidu maradi ki giket ng'ato kata ka ng'ato dong mana giga chiel to retire ondiki o retire ocham pesa mar retirement gima no jodo timo. Ineno koro an personally pok abedo close gi Raymond Omolo, pok abedo close mbadi warado mane function mag ODM. Opiyo Wandayi the same, but wawinjo ni sectors magi kaka last week na winjo kia 1 month 2 weeks ago na winjo ni sector mar ng'ane Opiyo Wandayi ne kawe jitich ji adimo okaw mondiki. Ineno nyithindwa mag joluo sandre moromo governors wagi gindiko ji adi ng'eni ng'iyo ga mana Ruto kende to gingi county government kaka Homa Bay, Migori, Kisumu jogo ndiko jowadi jowa sandre ma kapo ni jogi nyalo riwore ki gibini ya ni ne giyudo Raymond Omolo, ne giyudo Ndiek kanyo, ne giyudo Owidi kacha, koro giuso ne fia ni ka ok nyal winjo watu adhi kono baba mondo riembi tich mano giwerego gila ng'ato tim dul ne to kapo ni ng'ane ne Raymond Omolo timo maber nikech adwa koni ng'amo riwo joluo kawuono ma pod omiyo joluo loso dhok achiel en Raila Odinga. Raila Odinga kanyalo bedo kawuono ni onge sin ino chama moko mondik ndiko ka nini nyalo bedo mang'eny moloyo to ji nyalo rawre malich kendo ji nyalo tamore kendo mondo bed ni ilidi gi ng'ata achiel. Ineno mano gima nyalo timore Luo Nyanza nikech ndi jomoko mosakaw advantage gi riwruok mar joluo ni marach. Ineno ene makoro chalo kaka tipo mar jokaluo. Baba ne tipo mar mama mi wacho ni tuo manyalo tuo Raila Odinga tuo no nego pogne go kila ng'ato to Raila Odinga manyalo nego Raila Odinga to no nego pogne kila ng'ato Raila Odinga bedo mangima nikech Raila kobedo ni onge kawuono to chama magundigi ni mindike bugi kila ng'ato nyalo bedo gi chambe to wacho an mai kaka ji dismiss